ma dwa lokore nikech kaka polisi osebedo ka wacho ni ok omigi ranyisi ni ng'anyo timore, to nowinjo ka uwacho ni kuonde moko koro onego bed ni inyalo migi wachno kata mana e WhatsApp kata mana e but kama gitiere kata imiyogi achiel kachiel kama. Magi kind lokruoge modwa ni koro bi. Ok awinji maber. Apenjo ni polise yore mage minyalo mi godo polise ranyisi ni ng'anyo biro? Mano clarification. Inyalo nuo matin, ok awinji maber kendo. Wang'i ka konyo loso chenro no mondo winjre ne makare. Apenjo ni yore mage minyalo ng'is godo polis ni ng'anyo koro dhi timore kama endie. En ang'o ma koro nyaka tim? Koro gima nyaka tim, koka wacho no, koro koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights, waseloso draft bill ma oketo koka onego itimo ka ji dwaro dhi e ng'anyo. Koro gima bo timore chakre week mabiro ni, wabo timo public participation, nikech wadwa winjo ni jopiny wachang'o e chik ma wadwa keto ni. Gineno nade proposals mwamiyogo, police be neno nade, monde wayie ni kama koka wadwa chako timo ka demonstrations dwa timore. Nyaka wa provide clarity e wach ng'anyo, otherwise pod wabo bedo gi weche matek korka joka police korka jok madwa timo ng'anyo no. Koro mano en mana mar keto clarity e gima onego tim, lakini wabo timo public participation ka chik no pok odhi parliament mondo jo parliament okal chik no kaka law mar Kenya. Proposals uge mapenjo ni gin proposals mage? Clarice, proposals mage ma uketo ne jopiny mondo go e mbaka? Proposals ma wan godo e chik no. Achiel en wach mar notification gi authorization. Ariyo en koka police bo provide security ne jok ma dwa dhi demonstrate. Mar adek en koka jok ma timo demonstration no, koka gibo deal gi police. Nitiere ng'at ma bo bedo ni ene motelo ne jok ma timo demonstration no, maka gik moko dhi marach, ene ma koro dhi wuoyo gi police mondo gitim gimiwacho ni de-escalation mar violence. Kato mar ang'wen, kuonde ma onego bed ni gidhiye, nikech waseyudo ni samoro ibo yudo ni iketho gige piny, offices mag sirikal, ji wang'o offices mag sirikal, mwandu mag ji ketho mwandu mag ji. Koro wadwa ni ka jopiny oyie gi jo sirikal, wabed gi ratiro ni ka demonstration nitiere, itime chakre ka nyaka ka, itime chakre sadi nyaka sadi. Nikech demonstration to en gima chik oyie. Gima tek en ni samoro demonstration bedo violent to ketho koka chike owacho. Koro wadwa mana ensure ni ka jok ma ji demonstrate ging'e gima onego bed ni gitimo, to police bonego ging'e gima gitimo. Koro gik moko ang'wen: notification, security, kama demonstration odhi timore nyaka sadi, gi kama ok onego bed ni ji dhiye mondo tim demonstration. Koro sana chik no mage gik mabiro ng'iyo. Lakini nitiere gik moko kendo, nikech chik mwadwa loso ni ok en aena nikech wach katiba, but as members of the international community, nitiere chike ma Kenya oyie ni biro implement, chike mag United Nations mag UN. Koro wang'iyo ni standards ma UN oset nyaka bede chik ma wan be wadwa loso Kenya ka. Koro mage gik ma watemo ng'iyo mondo wabed gi chik manyien ni. Clarice, gik moko ang'wen ge matemo ng'iyo yo